an mami kilo kesi iri imiya feedback the jatelo mar ethics and corruption masani en ng'ama ng'ere wasorum kuonde mang'eny to seche moko accessing gi okyot ing'en sami an mibadhi ok nyal gore ka bende wach mar access to information jo Kenya podi ok otego motegno although the ombudsman gitemo mondo sirkal duto kidwaro wach mara mar sirkal to bende gi support kiso ndiko barua mondo yud but semo gigo be gikawo seche mang'eny ing'en kasa okawre mang'eny to mano miyo ng'ato chunye ol koro an kod gin ka giketo no cases kawo dweche 6 to gibe no giwacho man yes but gibe kawo ndalo di mar investigation koro wang'eno cases kobedo reported to kawo ndalo di kirange to kawo dweche adi sami yale koro wabedo timeline mwaduto wafollow no kichako investigation to ai ibinga mochiwo case be nitie kinyalo miye feedback mondo confidence obede again as things today ichiwo case dir mone wachiwo case moro mar Kisumu stadium chien kocha tido no ngato yudo tiyo gino buchamburi taya budhi butho gino no rum koro kidwa chako investigate kano tho chame bo so tho onge ngano onge koro ngama chielo bacho no sirkal ka ngato ipenyi be sone ngama twi sirkal ko kwalo pesa sirkal koro ido kikwana jari adek to gin jadi out of what number kata kese magwacha masiano kese masiano ngata chiel magi makono pok gi mako jomoko to kesi no ken ngata chiel to sama jomoko ilengo gini kama ti focus ngata chiel then ito giwacho ni igoyo mibadhi kech wang'eyo gigo ji nyiran kara jogi tugo koro miyudo ka kiwuoyo gi jomoko kata osiepena moko mabed ti judiciary giwacho no onge no case mobedo investigated ethics and corruption ng'engi ok dhi mbele kit okagidhiga bigirang kuku ma case koro mani be nyaka warang ondo okonwa chayogi but waparo nono gitim maber molo ka gitimo ono gitim maber kech gin go staff moko man golony mamalo koro gima chando gi be en siasa yes gigoyo siasa kon mibadhi awa gombo no mibadhi obed girji duto mondo japinyo yud yueyo e services kech kidhi hostel sani idoka yath ok nyalo yudo ng'ato kawo yath no na wuoyo minister moro e county ma Kenya wacho nyinge ka to wacho na ng'en oluwo case kom gone sim as a minister ma health oluwo case boydo case ko mak ng'atno jatich mantie e county hospital o mak gi yath mar hospital bogoyo picha eno wuon bogoyo yadhno bogoyo ng'ano picha kiny koduogo ka jogi dhi court to tere court gi yien moko mopogre ma ok maga mogone picha koro evidence ni kan koro ng'en case ta jo police go jogo konyo ketho case koro imaki to kiso kelo mibadhi ibe kelo koro wacho no koro gigo kod ibei ne en pesa di mano ng'ano wacho no ube kono oduogo uluor to ka ng'ani amako omaki gi police bogochna sotieno but this police tayudo gima chal kama to podi ago picha to katere e court titere mopogre gi manende ago picha jogo koro nyiso ni jogi are part of the problem koro gima timre no ethics and corruption DCI kod ODP onego riwre kanyakla achiel kod jopiny ing'en diere mane wakawo loch manene Kibaki okawo loch tuo ne japiny nyalo mako ng'ato kotimo badhi to giro norumo nikech to mane jopiny kanyo mosenya kuom ng'adi Chris mana japiny kanyo nikech wang'eyo ni wechego mago mag mit bilie gin wechego mago mamulo nyaka ngima jopiny kata kamano ere kaka jopiny nyalo goyo report ewi wechego mag mibadhi ma ok giluor ni ka golo report makama to ngimana ok bibedo kamarach nikech adira wanyalo wacho ni kuonde ma mibadhi makama gitimore